waneno ka mano jatend Azimio, kweth mar Azimio Raila Odinga oringo dhi e doho kaluwore kod ng'ur ma en godo e wach mar ni owacho ni yiero nok otim e yo makare, kendo en gi ranyisi mang'eny monyalo nyiso court manyiso ni yiero ni nok otimo justice ne kaka ne o expect mondo mi o perform e gine e kura. Kaluwore kod gima notimore 2017 sorry, to kod gima notimore sani yes, notimore 2017 to nitie gik mane court nodhi ng'ado ni mondo IBC kadhi mbele going forward gidhi gitim ang'o gi implement. Waneno ka ne nitiere ng'ikruok sana e yiero repeat election manodhi otim kane gik mano kuongi mondo gidhi gi implement no gidhi gitimo, omiyo kata kweth mar NASA dierego nodhi otamre mo gidok e yiero mar ariyo no kendo ma ineno ka yiero nodhi bedo favored in the side of Uhuru. Kaluwore kod mana mabiro sani koro 2022 waneno ka IBC cha manotimo okoni mondo tim lokruok e repeat election mar 2017 to no gitimo cha mai be IBC kendo machako dhi oimi mondo mi otim yiero kendo 2022. Gimoro amora molokore onge en ni commission moko ema dhi omedi, to kino kata ka ywak mar commissions go thoth gi joma nomedi oywak ni wan gik manotim kae ok gin part of complaint gik moko ma timore mang'eny to kamera mok ging'eyo. Koro yes nomigi direction lakini an